Jatend migao mar Somo Julius koro wacho ni ibiro kawo okang' mager mar chik ni jopuonj manoketho chike mag migao mar somo matayo chenro mag tuke drama e sikunde. Kane olose e kinde nyasi mar 63 mag tuke mag drama mag skunde sekondar manobagi e skul primary ma Lions e boma ma Nairobi, Ogambo paro ni jopuonj ting' ma gin godo e neno ni jopuonjre opuonj bedo gi luor kendo giluwo chike mag migao mar somo matayo tuke ma kamago. Maendi timore kinde ma jopiny osebedo ka golo paro e wi tugo manyocha onego nyisi kod jopuonjre mag Butere Girls miluongo ni Echoes of War. Joloch e tukego biro nyiso tukegi chieng' tich adek jumani e kar dak mar jatend piny mantiere Nakuru. To the most prolific VTC. VTC is with respect to the Butere Girls that you are asking, I know the BOM met yesterday to look at the whole issue, and they'll be presenting to us a report whether those regulations were followed, whether the policies were followed, because that is institutional. Once that decision is made, then we'll make a decision on what to do from there. It's unfortunate that they did not present, though as you are aware, they were given the opportunity to present that particular day, but voluntarily decided